ya hokeo. Miyo moro nitiere kod lit kod kuyo bang' nyathine ma jahiga tho e osiptal ma Kenyatta hiyo ma owacho ni en nyao mar jochiw thieth. Kochiwo ywak ne nyim jatend migawo mar thieth Aden Duale, Susan owacho ni ne ochope kar thiedhno kinyi mar chieng' ngeso ma tarik 19 to nyaka kinyi ma tarik 20 chieng' Jumapil onge kony malong'o manomiye nyaka chop nyathine owito ngimane e lwete kapod osayo thieth. Kaka Cynthia Onyango lero, jatend migawo mar thieth Aden Duale ogolo chik mondo mi tim nonro ewi midhiero ma kamano. Ndalo 10 bang' nek makoch mar Edward Maingi Ndegwa manoyang' ute ward mar kar thieth ma Kenyatta, tielo machielo kar thieth ni oyudore akik yore mar ywak mar ratiro. Ka e kinde ni, Susan Wanjera ywak ema owacho ni nojwang' nyathine mayande ka otimne bero e kinde manobiro manyo thieth. Kaluwore kod Susan, nolimo kar thieth ma Kenyatta ngeso saa 2 mar okinyi tarik 19 dweni, to nyaka saa 2 mar otieno ok ne oyudo thieth madwarore. Nilikuwa na 6 baby, nikamleta on Saturday from morning. Then in the evening too, kukikuja Sunday, tukaadimitiwa ward. Kuadimitiwa ward, mtoto akawa more worse. So nikajaribu kufikia nurses, at least nione kama watanisaidia. They were not doing anything, walikuwa wananiambia mtoto wako sawa. Owacho ni ne otemo wuoyo kod nurses ka oting'o nyathi e lwete ka ngimane ohewre, to nurses mane nitiere tich ne nyise ni nyathine onge gima rachgo nyaka chop nyathine owito ngimane kapod osayo nurses mane tiyo tieno ma tarik 19 mondo res ngima nyathine. They were not doing anything, walikuwa wananiambia mtoto wako sawa. Ikafika 6 mtoto akazidiwa sana. Nikambeba na mikono yangu, venye waliona nimebeba mkono nikipeleka kwa desk, wakaniuliza ni nini mama. Nikawaambia mtoto amezidiwa. Kumwangalia mtoto akapasi akiwa tu kwa mikono yangu. Wakaniambia mwekelee tu hapa. Kumwekelea wakasema ashaenda. From 2 to 6 hakuna daktari alikuja kuangalia mtoto wangu. Or what they were saying, walikuwa nasema mtoto wako sawa. Mtoto wako sawa until akapasi akiwa kwa mikono yangu. Nyim jatend migawo mar thieth Aden Duale ma ochopo osiptal mar Kenyatta rango arita mar jotuo kaluwore kod nek mar jotuo 2 e kar thiedhno, Susan Wanjera ondero ne Aden Duale nyim jotend osiptal ma Kenyatta kaka ne obedo nyaka chop ringre nyathine ter e kar kano ringre mar joma otho. Waangalie mtoto, wakikuja wananiambia mama mtoto wako sawa. But mtoto alikuwa anazidiwa. And the child? Korka kore, jatend migawo mar thieth Aden Duale ochiko riwruok matayo chenro mag kuonde thieth kod jochiw thieth KMPDC mondo non wach tho mar nyathino ma min mare wacho ni ne obedo kaluwore kod jweng'o manowuok e lwet nurses mane tiyo osiptal mar Kenyatta otieno mar tarik 19 chieng' mane nyathine owite ngimane. Number one, I am very sorry about it. No Kenyan should go through that. But I want you to make a full report to the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Dr. Rebecca, can you come here? Make sure you take the details of that lady and make sure tomorrow morning she goes to KMPDC and she files a complaint. Susan Wanjera, miyo maja nyithindo 2 wacho ni obiro chopo ywak mare makende ne KMPDC kendo geno mare en ni nyathine biro yudo ratiro. Moja ndio nilijua jina anaitwa Mary. The rest, I don't know Mary who. Nikiwaona ninawajua juu hata mara ya kwanza nilienda nikapata wengine wamelala, mmoja ndio anazunguka hizi wards. And her case is investigated and I must be brought the file. You'll get justice, at least from us. Giesani, ringre nyathino nitiere kar kano ringre kama urite chenro magik. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere mago mag thieth, jatend migawo mar thieth Aden